Tuke Salim Mvurya kod gavana ma Homa Bay Gladys Wanga koro kwayo riwruok makwedo piny owacho mondo weseyo sirikand Kenya Kwanza e bwo jatend piny William Ruto ewi singo mane jatend piny oketo ne jopiny makoro gilieko ni pok ochopo kare. Jotelogo lero ni nitiere chenro mag dongruok mathoth ma sirikal osechwalo ne jopiny e higni 2 kama moko bende pod dhi nyime gi kindeni. Kane gilose kinde chenro mar rango chal mar paw tuke mar Raila Odinga motelo ne nyasi mar Madaraka Day mabende biro bage pauno chieng' tarik 1 dwe mar 6 higani. Johera mag Ruto wacho ni okang' mar tieko gedo mar paw tukeno en ranyisi ni piny owacho ikore mar chopo kare singo duto mane oketo ne jo Kenya. Mvurya owacho ni onego chiw puoch ne sirikal kuom sechwalo chenro mag dongruok mamoko ne jopiny. No, there are many naysayers who thought that this work was not going to be completed, but now it is evident. This work that we are doing as national government is only possible when the county leadership is also formidable. When His Excellency the President and Right Honorable Prime Minister are working together in a broad-based government arrangement, it is our duty as all Kenyans to support them. His Excellency the President directed that we upgrade this stadium into an international facility. Apart from the celebration, this sports facility continue to be elevated. We are here, all of us, to announce to all Kenyans that the promise that the President had promised in December is now getting fulfilled. And we are satisfied, all of us, that good work has happened and Homa Bay County is ready to host the Madaraka celebrations. Next week we'll be back here to hand over because this work is going to be completed. Gavana mar kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga onyiso riwruok makwedo piny owacho mondo weke weche maonge adiera kata matin ewi singo mana jatend piny oketo ne jopiny kendo rwakogi e kaunti ma Homa Bay mar mondo gidhi gine chenro mag dongruok mabende osetieki gi e kindeni. See many people who have not really come to the ground saying the president is making promises that are not being fulfilled. I want to ask those people to come to Homa Bay and see that on 27th of December, the president was here in this very field and he said that this stadium was going to be completed with all these terraces and everything. Today we are here. We are not in space. This is not AI. This is that today, 15th of May, barely 5 months after that promise, this stadium has been delivered. When we were here with the president in January 2023, he looked and saw what the women were going through in the markets. Today when he comes back here, he will be opening an ultra-modern fish market for the women of Homa Bay. And he said, we are going to have a pier here that is modern. Barely a year and a half later, that pier is standing there. Those affordable houses are there. Those ESP markets are across. Jagoro mingirire e migao mar arita Raymond Omolo mabende no chopo ai kinde chenro mar rango paw tuke mar Raila Odinga no bende wacho ni Madaraka Day biro yango kaunti ma Homa Bay kaka kanyo mar dongruok. We are inviting and encouraging everybody, both from Homa Bay and outside, to prepare to be part of these major national celebrations, to welcome all the guests and the visitors. And lastly is to appreciate the residents of Homa Bay, particularly the Honorable MP, Honorable Kaluma, who is the MP for the area, for the collaboration that they have given all of us, even as we undertake this major infrastructure work. Komachielo ni jopuonj madongo mag skunde ma pacho kae yudo pek e tayo chenro mag skul ni mar piny owacho odeko chwalo negi omenda mar capitation mar tam mar 2. Jakom mar riwruok mar jotend skunde mag primary kata Kenya Primary Schools Heads Association e bade ma Migori Daniel Okelo ne owacho ni pok giyudo omenda mar tam mar 2 kendo koro tayo chenro mag skunde bedo nigi matek mokalo. George Juma nigi ler mathoth kauke kaunti ma Migori. Malo jumbe 2 tok yepo ma sikunde tam no mar 2. Piny owacho poko oro omenda ma somo ne sikunde. Gino ma jatend sikunde kaachiel kod boards matayo sikunde wacho ni sekelo pek e tayo sikunde. Jakom mar riwruok mar jotend sikunde mag primary ma ong'ere ka Kenya Primary Heads Association kata KEPSA e bade ma Migori Daniel Okelo wacho jotend sikunde nitiere kod pek e tayo sikunde nikech deko mar omenda ma somo. Sani pok odonje wang' sani wawinjo matek. Adiera makende en wawinjo matek.
Nikech ka pesa onge to programs mag school idwa no dhi mbele, ok en tich mayot. Okelo wan jotend sikunde sani kawo mana hola mondo eka ginyiew go gigo eko madwarore mondo eka somo dhi nyime e skundego. Of institutions, jotend school ok nindi, gitemo gi yore te ka gi kacha mondo programs manie school oringi. Sama magiringo ni tiende ni gope donje, gope nyaka koro donje mondo ine ni gik moko ok odhi marach e school. Ywak ma ogolruok ma jotend sikunde e bade ma Migori bende koro sir kod jokanyo mag boards mag sikunde mawacho ni nyaka sani ok ginyal kata chulo jotije mamoko ma oting'o chuk dar marito sikundego. I know it's a big challenge, especially now we have opened the schools. We have so many people, many things to do. We have many activities to do. For example, we have our support staff. We need to pay them. We need to buy stationaries. Serikali release pesa. Sean, mondo mi schools teach mayot. Ok en teach mayot ka pesa leo. To weche mag JS gi ochakre machiegni. Gidwaro a lot of money. Mitimo go so many things. Innovations, desks, gin gik mang'eny. Jotend sikunde wacho ni kawo pogore kod deko mar omendane. Piny owacho bende osebedo kawo omendane matin tin, bende koro miyo gibedo kata kod pek e timo chenro mopogore opogore e wang' sa. Bende kata kiore, oore percentage mwa expect. Kwa expect 50% in first term. Oorno 50% no nikech budget mar first term no rom gi 50% monego bedie no. Ka en second term kaka koro sanie, we expect 30%. Wagombo ni kaber to sirikal ornwa 30% mondo mi program to ringi. Kwa chope third term, wasinge kaka program onego ornwa 20%. 20% no obi kaka en no. To kubiru nusu. Miyo wadonje gope, miyo programs mag school moko ok dhi yo maber. If it was my wish, the government should look afresh on student capitation per student and increase the ratio, maybe currently from 15 to 22, so that we can have enough funds, because we also need to procure many things in the school. Maduong' ahinya gi release pesa gi in good time. Maybe in future kata budget mwadhieni ging'iye ka ginyalo medo kendo pesa no matin. Owuoge 15 probably to nyaka 22,000. As they do that, jopuonj bende gimedi. Because kaka imedo classes, e kaka jopuonj bende obed ni medo. But we realize jopuonj tin, students to timenadi ng'eny. Komachielo no ma jotend sikunde mag primar e bade ma Migori bende koro chung' motegno ni gintiere kod nyalo kaachiel kod lony mata sikundego mag junior sekondar. Gin gi ngufu, gin gi rieko, gin gi teko mar timo tijno at the highest level possible. Gin go jusi mamalo ma sirikal ok onego bed gi kiawa, kata citizens of this country ok onego bed gi kiawa about the management of schools. Gin gi experience makende, gisekale stages mopogre, omiyo they are equal to the task. Tend riwruok no ma jopuonj e pacho kainat bende osegolo chung' ma jotend sikundego mag primar koro nitie kod nyalo mag ta sikundego mag junior sekondar. Ne Nyakalondo Maramogi Koke kaunti ma Migori, an Jo Juma. Jopiny dhi nyime gi chwalo paro mopogore opogore wi bajet mar omenda mar 2025-2026 ma bende chano pedhe nyime od bura mamalo dwe manyien. Jopiny dwaro mondo duok piny nengo mwandu mochuno kaka mkate, chak kod mwandu mamoko mondo mi oduok piny nengo ngima e pacho kae. Johala bende koro dwaro mondo sirikal oduok piny kwan mar osuru ma bende juogo mwandu mopogore opogore. Hii bajeti ikiingia, sisi kama wafanyabiashara, mimi nikiwa mmoja wao, atukumbuke aweke kwa hiyo budget. Alituahidi ya kwamba ati hii bajeti ikisoma tutawekwa katika bajeti, atupee pesa tu boost kasi yetu. Na Helena Anganga mabende en derepa matatu e boma ma Nairobi bende koro kwayo piny owacho mondo neni oduoko piny osuru mabende ijuogo e wi spare parts mag nyamburko e pacho kae kaka yo mar reso ohala. Kama ni kupandisha sana, pandisha tu kidogo ikijua bado tunaumia. Sababu tunaumia hata sasa hivi tu kulingana na hata budget bado haijasomwa, bado tu tunaumia. Kama serikali inatujali sisi kama wananchi wake, na sisi ndio tuliwachagua tukaweka hapo kwa kiti, inafaa tu pia itujali pia sisi. Hii ndio mnaweza sema tu kwa serikali kama inaweza nisikia. Mwaka jana uliweza kuona kulikuwa na maandamano mengi yenye ilitendeka. Je, serikali iliweza kusikia hilo ama bado haijasikia?
Migao mar thieth biro chako nono kuonde tat somo machiwo tiegruok e weche mag thieth mar neno ni gichopo e rang'iny madwarore. Kane olose nyim jokanyo mag komiti od bura mamalo mabiro chung'ne weche mag thieth, jatend migao mar thieth Aden Duale ne olero ni osenyiso duol matayo migaono mondo ota chenro mag thieth e pacho kae. Ka riwruok mar KMPDU bende ne olero ni ne jokomitigo ni bende omiyo ting' moro e laino. Duale owacho ni nitiere kuonde tiegruok moko man gi teko mar chiwo tiegruok ne jopuonjre maromo 50 kende, kata kamano gisebedo ka gikawo nyaka jopuonjre 200, wach ma olero ni ok onego timre kata matin. Bende oyango ni migaono chano loso chenro mar siro okang' mar keto e tim tiegruokno. Imedo winjo matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua gikone to ne osidha yanga duond buche ma siasa mabende otisni Democracy for the Citizens Party kane olose log tich mar duond burano mantiere kadak ma Lavington e boma ma Nairobi okinyi ma kawuono. Gachagua ne owacho ni osebedo ka otimo lalruok kuom thuolo mar dweche 6 ka en pacho ewi kaka duond burano nyalo bedo maber. Ne owacho ni thoro maduong' mar duond burano en chiwo telo maber ne oganda jo Kenya, kama bende omedo ni duond burano onge gi jok ma oseyangi ni dhi chung'e kombe mopogore opogore, ka owacho ni duond jo Kenya ema bende ibro mi pek e bwo slogan mar Skiza wa Kenya. Gie thuolo no Gachagua ma en jatend duond burano ne oyango moko kuom jotelo ma gibiro tayo godo duond burano ka Cleophas Malala e jalupne, ka jotende mamoko gin Maina Kamanda, Kate Waruguru e kinda jotelo mamoko. Komachielo bende ni odialo buche maduong' e pacho kayo chwalo nyime buche jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua ka oluwore gi ng'eto ma bende ne ogol gi doho mar ywagruok juma mokalo. E ng'eto no odialo buche mar ywagruok ne oloko ng'eto mane ogol ni jalup Ogai mane ogol gi jalup Ogai mar doho maduong' Philomena Mwilu mar ni chuga put mar jayal buche adek magin jayal bura Erika Ogola, Anthony Mrima gi Frida Mugambi mondo winj buch thicho oko ya PC mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua, ko wacho ni gima kamano chik ok oyiene mane Ogai mar doho kende Martha Koome to ok jalupne mondo otim mano. Gie sani kweth ariyogo duto mantiere burano rito winjo gima Ogai mar doho Martha Koome biro wacho e wi burano. Mano ema biro kelo wa giko mag weche manyien mago matuche kor gwenge gi lak sechegi. Watudo koromo sa 11 kod sa 12 ne weche manyien yo machuok, to koromo sa 1 kod sa 3 ne weche manyien yorno mar adimba. Mago ne matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Weche tuke e Radio Ramogi. E weche mag tuke ni jaloch mar Afrika e ng'wech mar mita 100 Ferdinand Omanyala biro rakore e ng'wech mar mita 100 e boma mar Atlanta City mabiro timore chieng' Jumamos tarik 18 e Pendon Park e USA. Jang'wech ne Roma Kenya maringo aputh njiri biro rakore gi jo Amerika mamoko Prodi gi Erion Newton ma jahigni 20 e gino migeno ni biro bedo piem mager moloyo ni mar jatugo ne Roma mar Amerika ong'ere kuom ng'wech mar mita 200 ka kata kamano dhi temo speed mare mondo ringi e mita 100. Omanyala ma bende en jaloch mar tuke mag Commonwealth pod ok oyudo loch moro amora e season nieri, kowacho no biro temo mondo duogi e loch e low mar Amerika. Piem mare mogik nche ne en manche ne giringe boma ma Guangzhou e piny China mar ng'wekede mar ji 4 mita 100 kama ne giyudo thuolo mar dhi piem e tuke mag laro simbo mar piny mangima. E weche mamoko bende en ni chenro mar keto mise kar tugo mar FKF Technical Center biro timore e dwe mar 6 higani e boma ma Machakos, kama irien okang' mokwongo mar riwruok matayo tuke mag adhula e pachoka mar medo nyayo talanta mag rowere e pachoka kaachiel gi tuke kaachiel bende gi jogo eko magin jopuonj mag tuke kata coaches. Ma irien kaluwore gi jata tije mar FKF Harold Ndege manotelo ne apisa mamoko mag FKF dhi timo nonro e low mar eka 20 kama ibiro gerie kar tugono e boma ma Machakos. The technical center is going to serve the youth, the elite coaching,
the referees, the elite players. It's also important for us to mention that because of its strategic location that Machakos County had been chosen to host this technical center. This center will be able to serve not only the youth of this country, it's also going to be part of the auxiliary services that Machakos County really needs, going to help with regards to sports tourism because there'll be a flow of sports personalities coming through the technical center. It's going to create a lot of jobs for the youths. Jalo mochung' ne weche mag dongruok mag adhula e pacho ka Francis Kimanzi bende nowacho ni chenro ma kamano osir kod riwruok matayo tuke mag adhula e piny mangima FIFA kendo biro muonyo omenda maromo $100 million. It's not elite without grassroots. So from where I see it, I think it's very important that we have that center here. You know, Machakos is strategically well set, they're very supportive, and I think they have started it. We just need to get them there. Komachielo bende ni tim mar basketball ma Nairobi City Thunder osedonje boma ma Kigali e piny Rwanda motelo ne tugo margi mokwongo mar Basketball African League kata BAL. Thunder bedo tim mar Kenya matugo tuke wego kuom thuolo mokwongo mabiro miyo gi thuolo mar dhi e tuke mamoko moidho ka gidhi rakore gi timbe kaka Libya kaachiel gi South Africa to gi Rwanda. Timbe ariyo mabiro loyo alworano biro dhi e gwenge mag Afrika ma milambo kuom thuolo mokwongo e kind tarik 6 nyaka tarik 14 mar dwe manyien e tuke mag Sunbit Arena. Thunder noyudo thuolo mar dhi e tuke makamago bang' loyo e tuke manotimore e pacho ka e Kenya. Magi weche tuke an Milton Ochieng'. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Mino kemba koja bokwaya wayangola Sea sungmino moro mundungo nyanalego Tabuyo hadiamuka kwambo mene kondole mona Wea nyisi pinye ni miyo donge nyakaluo Kuketa konya pile kachando rukola Mamimi aneno kaya wa moko berna Nyagi juta loro ada